George Juma neni kanya mosi ni misawa kaunti ma Migori ochiew nade koth chwe chieng' rieny koso nang'o. Inyalo mana bago nwa twak. Erokamano kaunti ma Migori chiew makare kendo koth chwe kabisa. E kaunti ma Migori okinyi makawuono bende wadwane koro wang'i chenro no mar CBC. Wabende king'iyo penj manotim mar klas 6 kata grade 6 manotime e giko mar higa mokalo. Jopuonje maromo gana 37, 109 kod 50 kod 6 ne otimo penj ka bende gigeno donjo e skundego mag sekondar dendo kaka junior sekondar. Paro mopogore opogore, nyuol nitie kod moko nitie kod ikruok, ka moko bende nyaka sani koro pod penjo pod nigi penjo mopogore opogore. Waseno ka moko kuom skundego mag ji giwegi bende osekata chako lando ni gintie kod thuologo mag jopuonjego madonjo e klas madonjo e junior secondary school. Ka jonyuol bende nitie kod paro mopogore opogore. Adwa noyud pach jonyuol ang'e ni to nyaka sani be gin kod ikruok. Bende nitie ler ka otende kod chenro ni mar somo no mar CBC to ahinya ma jogo ma jopuonje manotimo penjo mag grade 6 e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo ichori machiegni. Kichako na gi nyingi, wang'eyo ni piny owacho oselando ne jopuonje manotimo penj mag grade 6 dhi donje sekondar dendo kaka junior sekondar. In kaka janyuol, in kaka ng'ama bende jakanya e sekta no mar somo, bende uneno ka ikruok ni makare, be untiere kod ler ka otende kod chenro ni mar somo mar grade 6 madhi nyime? Gi nyinga iluonga ni Robert Juma, Migori County. An kaneno ka sirikal onge gi ikruok moromo mar CBC. Kech nyaka sani jonyuol mang'eny chunygigo kibi ni puoth nono fee inyalo ket ne jo CBC gi. Mar ariyo weche mag uniform ma gidonjo godo e junior secondary schools bende thago pach jonyuol. Mar adek jopuonje ok jonyuol ong'e ni ikruok mar jopuonj be ni kare. Kech kaluwore CBC nitie nigi requirements mang'eny mag somo, to jonyuol penjore ni to gigi be gintiere makare e skunde ma nyithindo gi dhi some. Mano gima thago pachwa kaka wan jonyuol mag jo CBC. E kinde mokalo waneno ka mokwongo piny owacho ne nyithindo gi kata jopuonje gi dhi somo e skunde mag sekondar. Waneno ka skunde mag sekondar mopogore opogore nogere klese. Sani wacho ni gidhi somo e skunde mag primary. Kaka kama nyathini nitiere, bende uneno ka ikruok nitie makare kata mana piny kaka janyuol? Mano nyiso ng'ikruok maduong' e sirikal nikech mokwongo ne giwacho ni dhi ger skunde ma nyithindo gi dhi donjo e high schools. To ka nwaduogo wang'iyo kendo achien giwacho ni ikruok onge moromo, nyithindo gi dok mana e primary mane gintiere. Mano kaka wan jonyuol kata mana joma bende omakore gi sekta mag education. Waneno ka sirikal ok nigi ikruok moromo mag nyithindo gi mar dhi e junior secondary schools. Oseland kinde ma gidonjo e sikul. In kaka janyuol, ang'o ma koro wanyalo timo kaka in mondo jopuonje gi ochak somo? Warito neno ni sirikal okawo mikakati mane mar konyo jonyuol. Mane gima konyo jonyuol bende temo rito ni gitemo neno ni sirikal nigi ikruok mane mar mondo gikony nyithindo gi kod jonyuol gi mondo gidonjo e junior secondary schools. Erokamano, wakaw pach machielo. In kaka janyuol, chenro mar CBC kata junior secondary school chakore. Ok ang'e ni ikruok mane misebedo go kaka be nitiere ler kaka in janyuol? Erokamano, an nyinga John Ochieng e Migori County ka. Ikruok ma jonyuol ma sirikal oseketo ne jonyuol e yor somo mar CBC pok aneno e yo makare nikech an awuon nyathina otimo klas 6 miluongo ni grade 6. Requirements nitie mang'eny mana kaka nyawadwa osewacho cha. Ok ang'eyo ni to classes no seger mar junior secondary school. Mana ang'e ni nyathina kane ai klas 6 to chomo direct form 1 klase manoger ka. Achien jatend piny owacho masani mane tich sani noduogo wacho ni ooro jomoko mondo otwag gi jonyuol e counties gi magi wuokie. Bang'e kane odwok report kane chak duogo ni koro nyithindo dok e sikunde gi mane gitime penj. Mok ang'eyo ni to e sikunde gi mane gitime penj gi to koro klas gi no ni kanye to ogere kama chalo nade thuolo mane ma en go kanyo tidhi luonge nang'o e primary mane gintie machon no. Koro kela e penjo mang'eny maloyo duoko ni to kata mana fee structure pok omiwa kaka jonyuol gima wadhi timo. Uniforms ma gidhi rwako dhi chalo nade to e kinde gi kanyo ma gidhi kikore gi nyithindo wetegi no. Ang'o kit somo mane ma gidhi somo iye kanyo. Wan kaka jonyuol pok omiwa structure no maber nyaka sani Ramogi TV. Antie gadi nyathini no yiero skunde madoer dhiye. Samoro yiero moro ma national, provincial kodhi kanyo. Sani kore nodok somo e skul primary. Kiwuoyo kode, en gi paro mane? Nikech samoro skul joweti nana we primary adhi secondary. En gi paro mane to ere kaka itiyo kode chenro samoro en gi paro mopogore? Erokamano.
sikunde ne oyier ma wan kaka jonyuol wan mano luongwa mondo wadhi wayier ne nyithindowa sikul, nikech nyithindo ka ne pod gitindo ma ne ok ginyal ng'eyo ni to sikul ma yiero ni ayiere e yo machalo nade to adhi nang'o. Koro an nochuna kaka janyuol ma jopuonj noluongowa moketowa piny ma wakonyo nyithindewa yiero sikunde. Koro I fail to understand ni to aseyiero nyaka sikul ma nyathina dhiye, kasto ichake idwoge irucho gino oko ni koro nyathina dok e sikul manosomecha. Gino inya kendo miya mental torture ma ok ang'eyo ni to adwa dhi chako nang'o. Mr. George Juma, erokamano kuom golo paro malew. Adwa ni chakna gi nyingi ikruok be nitie kaka janyuol, be uikoru ni tero jopuonjre gi klasa biro kata grade 7 ma bende nitie junior secondary school? An kachako gi nyingi luonga ni Clinton Otieno. An gima dwa ng'isi jatelo ni ji obagni te, chakre nyathi nyaka janyuol nyaka sirikal. Ji obagni, koro wan warito mano epi mondo wane kaka gichako. Nwago road block ni nyaka wane koka nyithindo dhi skul. Koro sama koro ji obagni ni, imbe ibagni kama, koro ang'o ma koro itim? Ke samoro idhi wach nyithindo gi nyaka donje sikul. Ang'o ma kaka janyuol ikruok mane ma in kache jonyuol moko onego bed godo motelo ne yawo skul ne jopuonjegi? Ok wanyal wacho sani ni waikore, kech kata fi wakia ni wadhi chulo pesa. Idwa ikori machalo nade? Dong' ng'isi kata ni onego iman sing 1,000 to iikori gi 1,000 nino. Ke ma pok omiyi ni idwa chulo pesa ni idwa ikang'o? Koro kik wawuond sirikal ni ji oseikore, mano gima onge. Erokamano. Sami wuoyo gi nyathi sani nikech in to ero isewach ne janyuol ok oikore, nyathi to dwaro dhi sikul. Ang'o ma sani utimo? Bende nitie ocho mutimo nyithindo gi kuoni girit nikech en odwano dhi sikul ko yaw sikul. Ang'o mutimo sani ka janyuol? Dong'ene nyithindo wasaoyo ma nyithindo nosayiero nyaka skul. Ma secondaries moko nogere skunde ma nyithindo gi mane gisayiero ni kanye ma gidhi. Sani daka mogik ni kichaki ikone ni doga skundi icha nyako riti nosago kache. Idwa owe design mane. Erokamano, mano moko kuom pach jonyuol e kaunti ka bende koro gilero midhiero bende nyaka sani koro gikale ka otende kod chenro ma somo. Ka bende winjo ka ng'eny ni sani koro chuno nyaka giwuo kod jopuonjegi. Moko noyie ni gidhi skul kaka madongo kaka Lance kaka Mango, to nyaka sani chal ka gima giwacho ni koro gidhi mana somo e skunde mane gintiere. Ka bende gima gidwaro en ni piny owacho kokalo kuom migawo no mar somo ochiw negi ler mondo ging'e to kanye ma ginyono ka otende kod somo mag jopuonjregi. Erokamano ahinya George Juma, wawinjo yo makare kendo